madundo no kawatiko somo marwa magweche mag tuke mabende iwinje ka wach mar jatugo miluongo ni Aditi. Jomoko paro ni en Aditi mantiere Thapki. Koro wach walicha nyakoro Ramogi en japiny India mabende otimo maber e tuke go ma otimore pacho ka. Gie sani odwani wachak twak mar tielo mar ariyo mar rameny piny. Nasingo ni tielo mokwongo en mar weche manyien, tielo mar ariyo en twak. Kamonda bede kod Zablo na Wange ma en jagoro mar Kupet e gwenge ma Kisumu kocha. Wagane kod mbaka kaluwore kod bedo ni jopuonjre mag Klass 9 kata form 1 odonja yanga odiochieng' ma kawuono e sikunde mano luongie. Moko bende wang'eyo ni samoro koyudo thuolo mar dhi e sikunde mano luongie, kata kamano giyudo sikunde ma ginyalo donje. Moko bende nitiere mapod nitiere pacho kapod gigoyo kwano, jonyuol goyo kwano, gigoyo chandri ka gi kacha mondo giyud kaka ginyalo donje somo mar sekondar. Gin weche modo wuoyo dhiambo ma kawuono nyakoro Ramogi. Par ni jatend migawo mochung' ne weche mag somo Ezekiel Machogo yango ni bilion 16 piny owacho osegolo kendo chwalo ni sikunde mopogore opogore mag sekondar. Maneno ni sama nyithindo donjo e sikunde gi gidonjo ka nitiere ikruok. Bende kwa jopuonjre mondo oti ka jonyuol gi jopuonj inyiso ni janyuol kik bed gi nyathi dala, jopuonj madongo mag sikunde kik gol nyathi moro amora e skul nikech onge mar omenda mag somo. Gin weche madito nyakwara Ramogi gie sani ma bende weche mag somo osebedo ka nyuolo weche mopogore opogore. Bende gin omenda moromo. Penjo mokwongo nitiere kanyo nyakwara Ramogi. To bende jopuonj madongo gi biro luwore gi dwaro mar sirikal ni giriemb jopuonjre kapo ni samoro gibedo kod nok mar omenda ma ginyalo dhi godo nyime gi tayo chenro magi. Weche mag somo osebedo ka nitiere kod penjo mag jopuonj moromo e sikunde wa mopogore opogore ma pacho ka. Piny owacho singo ni chenro kata gidhi nyime kod chenro mar ndiko jopuonj mar 30,000 ma ibiro pogi machalo nade. Wan kaendi nyakwara Ramogi achiel kuom jochung' ne jopuonj e riwruok margi mar Kupet e bade ma Kisumu, Zablo na Wange. Jaduong' Amosi ni oimore ka nitiere Kisumu kendo machiegni twak maro mar rameny piny. Wamenyo piny kawuono jaduong' Zablon kendo daher mondo mi apenji ni to in kawuono gi kaka nyithindo odonjo e sikul. Ang'e ni in ng'ano mantiere gi lony e weche mag puonj kendo bende in janyuol e sechego. Kwa wuoyo kuom japuonj gi janyuol, ji nyalo paro ni samoro wuoyo kuom ji ariyo mopogore ahinya. To nitiere kama girome nikech jonyuol moko gin jopuonj, to jopuonj bende yudo ka samoro gin jonyuol. Wanyalo wacho ng'o e wach mar donjo e sikul ne jopuonjre ma donjo e form 1 kata Klass 9? Erokamano ahinya rameny mar piny, nyinga Zablo na Wange, jagoro maduong' mar Kupet e bade mag Kisumu County. To jo Klass 9 kata jok midendo ni form 1 ochako donjo e skul kawuono. Gibiro endelea gi donjo e skul the whole of this week. Aparo maber ni sani en kalenda manyien mar academic calendar bang' kane wasebedo gi tungni mag corona in the year 2000. Koro kalenda mar somo nonjaw, lakini higani to kalenda mar somo academic calendar odok e wang'e. Koro jo Klass 8 manyotieko penj donjo e Klass 9 wigini. To kata kamano nitie a lot of challenges mag jo Klass 9 go. Ng'eny gi dhi e Klass 9 ka gimoro miluongo ni subsidy mar fee manoket ndalo corona gi mano sewewa ngire magoha nyose gol, kendo wach mar fee subsidy nyogole to koro fee nyomedre ahinya. Jonyuol be nigi winjo matek nikech the economy sani bech gik moko ni malo kabisa. Ng'eny jonyuol poko survive, temo mana survive. Koro pesa ma ginyalo yudo kata omwom ma ginyalo yudo ma gitero nyithindo skul ng'eny gi bende onge. Then mar adek en wach mar donjo e skul. Donjo e Klass 9 traditionally ne en ga gimoro midwaro ni janyuol onyiew gik mang'eny ne nyathino. Iyudo ka nitie gik moko kaka dictionary, uniforms, idwaro ni onyiew mattresses, nyaka gik tuge kaka hockey sticks. Magi gin gik moko ma ka janyuol ok nyal, seche moko ne miyo koso nafas mar donjo e skundno. Koro wang'eyo ni kawuono nyithindo moko donjo e skul. To as much as ni nitie chandruok, wawinjo ga ni nitie gimoro ni basari ma ichiwo gi CDF. Basari no is not enough. To kata kisomo gazet ma kawuono, ineno ni nitie nyithindo mang'eny madhi miss chances. Koro iyudo ka nyathi oluonge e skul mabor, oluong nyathi kata let's say Central Province, kata oluonge let's say Coast kocha to Nyanza kae. Mano be dware no omany fare, omany kaka onyalo dhi e skundno. To koro koko nyalo yudo fare kata ok onyalo yudo fees, then nafas gi lal. Koro skunde moko mek national schools
kata skunde miluongo ni extracurricular schools. Magi gin skunde ma nyithindo mang'eny dwaro dhiye. To nyathi koluonge skunde go to onge fare to onge fees, then nafase no biro lal nikech nitie deadline moketi nyithindo gi nyaka report e school. Koro kama report by that time, nafase no dhi lal. All right. Sama nafas nyathi olal, ma nyiso nang'o kuom janyuol. Bende nitiere kaka samoro chieng' moro kata ka mbele kanyo nyalo dhi wilo kata nyalo dok kendo kose kata chako somo e skul moro mondo dogo kwan ya nafasa ne nika koso gina gik marumo kamano ijaso gi kata ipongo gi jok ma samoro dhi kwayo sikunde go mano kuluonge sikunde go hie. Seche ma nafas nyathino lal en marach kuom janyuol, to en marach kuom nyathi skundno, nyathi moluonge skundno, to en marach kuom society kata sirikal ma Kenya. Nikech sani sirikal ma Kenya timo gimiluongo ni selection by computer. To selection by computer na yudo ka skunde omi nyithindo moko principal moko nye complain ni nyithindo omigi mang'eny. To nyithindo bi kane timo penj ne gin gi dream schools, school modwaro no dhi yecha. To koro koseyiero skundno to nafas bende osemiye to koro konyal dhi, en gima rach to dwaro nyalo affect psychologically. Waseneno nitie gimoro miluongo ni bursary. Bursary waseneno kata ka MPs mang'eny chiwo. To bursary michiwo ni schools make boarding. Iyudo ka nyathi omi 5,000. 5,000 no to ka nyathi dware no chulo 55,000 national school kata 30,000 extra county. Koro 5,000 no gima dhi timo tin kabisa. Yudo ka sisi kata ni en day school to nyathino mi 3,000. Then sirikal be poko tiyo capitation. Capitation ni free secondary school, free day secondary poko ore skunde. Koro principal nikech koro onge omuom magiran godo school. Dware ni ginyiew supplies o gichul contractors gi suppliers mokelo duma, okelo mchele, okelo ganda. Koro nikech poko kel pesa e skunde gi hakikisha ni nyathi madonje form 1 ok donje form 1 kapok ochulo a certain amount of money. Mae miyo nyathi maonge pesa no ok nyal chopo. Koro nyathi donga e dala kanyo to kia ni seche ma ochopo no to nafase bro dhi. Chon kane wantie gi gire magoha mosenindo, ne nitie gimiluongo ni multi-sectoral approach. Mano tingo ministry kata migawo mar interior. Mano notingo chiefs ne dhi e gweng', ne gidhi e slums, ne gidhi e dala, gimanyo nyathi ma poko report e school to itere school, obed gi pesa kata onge pesa. Sani kama noko tim, onge this multi-sectoral approach, migawo masomo, migawo mar interior, gi migawo moko bende duto bro miyo nyithindo go ok bibedo identified. To gimiluongo ni 100% transition cha dhi bedo jeopardized nikech nyathini ok bi report school, to seche moko bro chuno kama koro ihombe ni koro weya gi school miyiero master eno, koro bi school ma sub county nikech inyalo kadho kamoro amora. Nyathi bro dhi e school ma sub county no but gi ka en shingo upande. Emomiyo wawacho ni principal ma nyithindo moseluongo nyithindo go to poko biro onego oket publicity nyithindo ma poko biro go mondo chiefs odhi omanygi, one kaka ginyalo biro e school, to ka gin gi shida one kaka inyalo konygi. Then gik moko moketi ni koro nyaka nyiew uniform e school, mano diketo bech uniform bedo malo kabisa. Nitie gik moko kaka mattresses oketi ni mago be nyaka nyiew e school. Gik mang'eny minyiew e school gi omiyo jomoko mitenda, to kose migi tenda omiyo koro bech gik moko oket malo seriously. Bech gik moko moket malo seriously no miyo nyithindo moa e kuonde mok ginyal ok nyal afford. Kuonde moko be aneno ka nyithindo moko biro oseting'o gik moko gi agode e ot, kata onyiewo uniform e town kae, to koro gidhi e school tiwacho ni uniform minyiewo no mano ok wadwaro ni ikaw uniform manie school ni. To be pok inyiewo dictionary, Oxford Advanced Dictionary en 1,500. Pok inyiewo kamusi, pok inyiewo gik mang'eny. Mano miyo nyithindo mang'eny will not be able to afford somo e klas 9. To wadwaro nyithindo duto odhi e klas 9, ok wadwaro ni nyathi otimo penj to nyathi drop out nikech wach pesa. Emomiyo approach ni nyaka jatend migawo masomo miluongo ni Ezekiel Machogu nyaka nono wachni matut, bo hakikisha ni nyithindo gi o report e school. Moko tamgi ni ok gichopo e school nikech wach mar pesa kata gik mang'eny minyiewo e school, kata nikech fees momedi e skunde
to basari mimiyo gi betin. Then nitie nyithindo moko ma bende nyobedo ni yudo kata scholarship, gise apply scholarships kuonde mopogore opogore, elimu Jomo Kenyatta Foundation, moko pok nyoyudo scholarship nyaka seche ma wuoye sani ni. Kuonde moko be county government onego ni chiwo scholarship. Waseneno ka kuonde moko nitie ywak nyithindo moko monego ni yudo scholarship no, scholarship gi ogol gi to nying gi olok omi ng'at moro. Koro wadwaro ni obed gimoro medo transparent, wabed gi gimoro transparency, integrity gi honesty, mondo ng'at mo qualify moyudo marks matere national school to to janyuol ne ok nyal, nyathini onego bed ni en emimiye scholarship to ok ni golo nyinge tiketo nyathi moro. Koro wadwaro ni sirikal ong'i kaka nyithindo gidok e school, to wadwaro ni kuom jok mo qualify for scholarship omi scholarship, to jo basari go bende osudie lwetgi. Miyo nyathi madhi e skul midwaro 55,000 tini chiwo 5,000 tiduoko jo picha goyo picha, mano pod ok wakonyo. Wang'i kaka wanyalo konyo nyithindo gi, kaka wanyalo miyo nyithindo gi dhi skul. Sirikal be hakikisha ni jopuonj madhi puonjo are enough. Sani wasego koko ni jopuonj ok rom, to pod waneno ka nyithindo mabiro e skul for class 9 sani nyomedre. Skunde bo mi nyithindo momedre, to jopuonj gina jopuonj manye gintie ka poko medi manyo med ka nyotere junior secondary be ng'eny gi kawo mana barupe gi kawuono mar report e junior secondary. Nikech jo class 7 be nyosechako somo, jo nyithindo manie secondary meba nitie secondary moro nie primary miluonge ni junior secondary. Gibede jopuonj gi manyo ndik tich, moko nyoseyudo barupe mar intern, moko nyoyudo barua mar PNP o permanent and pensionable. Kawuono ema gikawo barupe gidhi e skul. To kata ka gidhi e skul kamano, remember ni buge pok ter moromo e primary school madhi offer secondary school. To e secondary school kae wadwaro ni capitation no michiwo no obedi double. Kendo skunde moko ma day school go ma wacho ni fees gi tin cha, nitie gik moko miluongo ni lunch program. Ka lunch program kanyo be nyalo tamo nyathi chulo. Sirikal nyaka bedie gi structure ma nyithindo madhi e day school biro ga chamo lunch without moro ni riembo gi ni gionge fees. All right, Jaduong' Zablon, wawacho ka wach ma in kaka un jomochung' ne jopuonje nyiso ni un tiere riwruok ma ng'iyo wach jopuonje. Tiwacho kama ber nitiere jopuonje moko ma pod chuno nyithindo nyaka ng'iew mana uniform e school. Kaka riwruok mar jopuonj, jopuonj gi umenyo gi nade, to gin riekni magi mung'ado negi mondo ginene ok gikelo pek ne jonyuol ma samoro bende pek mar ngima ma ok osediyo korgi seche ma gitero nyithindgi skul. Un kaka riwruok, diponu nyalo nitiero kang' moro amora munyalo kawo ne japuonj madhi ataro mar dwaro mar sirikal, mano ni nyithindo ok ong'iew uniform kata mwandu moko mag skul, mane skul ok ochun gi mar timo mane skul, ukawo kang' mane? Wan kaka union, wan tijwa en goyo koko. Structures mar circulars mogol gi migawo masomo ogin gi jok miluongo ni quality assurance gi jo Ministry of Education mago migawo masomo monego bed ni gidhi e school to ging'iyo ni gik ma giwacho concerning the fee structure is being followed. However, nitie loopholes matindo tindo ma principal nyalo tiyo godo. For instance, ka gintie ndalo annual general meeting ka giseluongo parents nyalo wacho, a few parents nyalo wacho ni gise resolve ni pesa omedi. Ginyalo wacho ni from now henceforth ni koro uniform ibiro kawe school. To kanyo ema jok miluongo ni cartels bire. Cartels gin gi suppliers, gidwaro ni gi supply uniform, gidwaro supply kila kitu. Koro giwinjire ka school nigi nyithindo kata LSS 2,000 gine magi supply uniform. To higa ka higa yudo ka uniform ni iwile. Iwacho ni kisetiyo gi uniform this year, next year kibitiyo gi uniform no. Koro iwacho ni kendo higa manyien inyiewo uniform. Koro mae en gima hinyo jonyuol. Nitie kata wach ma PA, Parents Association Fund. Sani school ka school naneno komedo pesa ma 15,000. Kiwacho nigi to gibro wacho ni parents oseromo, ba gisendiko minutes, boteri ni minister, ba minister osepuodho. Ka minister osego sei ni skundi ni wa allow gi mondo gichak development project. Gidwaro gero laboratory, gidwaro gero dormitory kar nindo, gidwaro gero library. Kendo giwacho ni okay, koro wadhi charge parents. Koro these extra levies emwadwaro no bed structure. Onyiswa alela kaka ne chon ni nyiswa gi jatend migawo ni magi kende emobedo allowed mondo charge, to maono pesa to bedo charge. Wawuoyo kaka jopuonj, to wawuoyo kaka janyuol, nikech jonyuol mang'eny cannot afford those ones. To reason momiyo
reason momiyo school nyalo decide ni gik moko inyiewo e school en for uniformity, nikech ka uniform onyiew e school to biro yudo ka nyithindo duto orwako the same uniform. To kwa weyo ni nyathi nyalo dhi adhiya e open air market soko mjinga to nyiewo uniform biro bedo mopogore. Mano e reason ma principal chiwo mar wacho ni uniform onyiew e school. To wawacho ni kata ka idhi nyiewo uniform e school, obed uniform moro ma ok obedo exaggerated, nikech it's true the motive mar nyiewo uniform e school ber, but koro seche moko bedo exaggerated ma janyuol ema hinyore. Then gik moko kaka buge moko be yudo ka inyiewo e school, nyaka the extra things chon yudo ka ng'ato dhi e form 1 sani pok awinjo to nyalo bedo ni pod gintie. Ng'ato donjo e form 1 tidwaro ni bigi kom. Kuonde moko school nyalo identify ni wan dwaro hockey stick, idonje form 1 titingri gi hockey stick. Seche moko nyathino dhi wuok e school no koko tugo hockey, ibedo kom bende emibiro nyiewo, or such a rim to be is very good nikech mae en ma for testing. Kanyo be osekelo ywagruok. Koro wan as a union wawacho ni principal to bed gi a human heart, but teach mar ng'iyo ni school levies is not exaggerated and tiji the ministry. Ka ok ginyal tiyo tijno, then nyiso ni koro ginindo on their laurels. Uchumi sani rach, emomiyo sirikal leo gi oro pesa. Gik moko medre. Principal are also human beings. Gidwaro run the school. Gidwaro ni ginyiew chok, ginyiew buge, ginyiew oduma, ginyiew mchele goganda, nyaka jogi bebedi chul. To seche moko yudo ka quotation the price is very very high. Koro the only loophole en ja form 1 ni ja class 9 seche madonjo ni gine ma principal nde mang'eny wacho ga ni kae ema nyaka wayude pesa. Kok wayudo pesa sani to yudo pesa bang'e dhi bedo matek. To koro mondo giyud pesa seche moko chuno ni nyathi ma pok ochulo pesa cannot go, irrespective of whether miyi siling 5,000 gi MP mari ni dhi e school michaje 55,000, biro yudo ni biro mnadong' e ot. Kuonde moko ma jofuambo kokonyowa, jofuambo ema seche moko nyalo ga dhi identify nyathi moro kowuotho gi tiende koa kata kae kadhi kata Mang'u gi tiende. Mano ema koro yudo ka jomoko wuok to chako konyo. Sani kisomo kata gaset kagoni yudo nyithindo mang'eny oluonge skunde moko ma national schools to cannot afford to go nikech gionge kata fare. Moko last year nwaneno ka nyathi odhi Kanga mana gi tiende kende gi box monyiew ne to onge anything inside. Kanye ma humanitarian groups biro to konyo. To wabiro konyo for how long? Emomiyo adwaro ni wabed gi structures, skunde be nigi alumni, old boys kata old girls manyalo konyo. The problem ni nyithindo gi ko ok obedo highlighted to ng'eny gi donga, ng'eny gi lose those chances nikech structures mwaketo gi government oketo to ging'i structures mokete skunde gi the society ma wantie ma ok wang'e ni nyithiwa onego bed ni somo kata yudo chance moluonge moko owil ne nafaseno. Piny owacho koni nitiere bilion 16 moseket tenge ma ochwal ne sikunde mopogore opogore ahinya mar siro somo ne jopuonjre madonjo e klas 9 kod mamoko. Penjo ni gin ang'o gini ma omenda mioro ne nyithindo e skul miluongo ni capitation ni, gin ang'o gini ma odhi timo e skul ma ok winjo bed ni janyuol chak chulo kendo, nikech samoro kaka iwacho nitiere jopuonj moko ma ok obidhore manyalo chako kwayo jonyuol omenda ma diere king'iyo pesa mawuok kuom piny owacho ok se kawo mago. Gin ang'o gini minyalo wacho? Wan gi dakika 3 kende, Jaduong' Zablon awatieko twak ni, nyalo nyiso jonyuol mondo gibed gi ng'eyo ka gitero nyithindo e skul, ging'e bimeyo ni magi ma pesa mawuok kuom sirikal dhi kawo. Koro in kaka janyuol winjo bed ni chulo magi ma dhine ma mondo kik wuondgi. Free secondary kanyo nitie tuition fee. Pes tuition onego bedi, pes tuition is covered by the government. Kata pesa moro miluongo ni exams ma jo class 8 kata jo class 12 is covered by the government. Then nitie gik moko matindo tindo kaka salaries and wages, and then nitie buge be ioro gi sirikal. Koro free secondary nitie structure mochiwe nyaka gi gedo, nyaka gedo be nitie ibiro ni M&I. Koro fees calling letter ibiro neno ndike maber pesa ma sirikal chiwo gi pesa ma janyuol chiwo. Pesa ma sirikal chiwo oket kanyo kaka inyalo chone ga 22,000 sirikal chiwo, then janyuol cover up for the remaining for a national school. Koro every school nigi demands magi medo kaka koro mek PA go kata moko ma not covered by the school kaka koro lunch program
lunch program for a day school is not covered. To koro modong kaka tuition is covered by the capitation. To gigi duto ichulo gi mana ka nyathi obedo entered e gimiluongo ni NEMIS, National Education Management Information System. Koro NEMIS no ema dhi bedo basis, ema dhi bedo basis mar capitation. To ka pesa michulo gi sirikal no podo tin kiwang'iyo gik ma japuonj principal dhi nyiewo gi gik ma skunde dwaro, the amount mioro no tin ema miyo Nasa Union wawacho ni higa ni onego bed ni obedo double. Nikech as much as janyuol ong'eyo ni pesa no ichulo, pesa no is not enough. Ema podi wacho ni mondo med moko. To sani this new other extra levies ema koro hinyo janyuol kokikre gi ni jonyuol mang'eny no lose tijegi ndalo corona, to ng'eny gi poko recover. Kokikre gi the fact ni the economy osemedo bedo marach ka shilling against the dollar be pod medo bedo marach. Koro waneno ka gima somo is in a crisis. Nyithindo moluonge form 1 kata class 9 ng'eny kabisa, jopuonj sirikal nyondiko to jopuonj pod ok oromo. Pesa ochiw be ogilando, sirikal nyalo galando ni udhi oro muom, to biro kawo 2 weeks kata another 3 weeks kapok muom no oro. Koro walando ni muom oseket kando midhi or gi account no hitting the banks in two different things. Koro wadwaro ni pesa kik lew, kaka pesa no podo thin no ore account piyo mondo principals ochak pangre kaka ginyalo run their schools, nikech nyithindo gi to ng'eny seriously. To madong' ot be ma pod ng'eny kamoloyo kata ma dhi school go. Erokamano ahinya jaduong' Zablon Awange kuom yudo thuolo mar loso kodwa. Mano jagoro mar Kupet bade ma Kisumo kong'iyo kaka weche mag donjo e form 1 kata klas 9 chalo odiochieng' ma kawuono. Winjo koywago wach mar piny owacho winjo bed ni kaso chenro mag chwalo omenda ne sikunde. Jonyuol bende okwani mondo miyo ne ni nyithindgi dhi e skul, ka jopuonj bende okwayo ni obed gi chuny mar dhano, kik gibed gi chuny mar le. Ma ka nyathi odonjo to ging'e ni nyathini wuok e familia machal kama, giwene thuolo mar somo nikech gin be ma ginyalo bedo jogo manyalo kelo lokruok. Erokamano jaduong' jagoro maduong' mar Kupet bade ma Kisumo Zablon Awange kuom loso gi Ramogi TV. Anya menyo piny ka wamenyo wach mar somo e sikunde mag sekondar e kinde ma jopuonjre donjo e klas 9. Nyasaye mondo mi oriti, wabiro gweli kendo thuolo machielo kwa medo yango matut ahinya kotende gi weche mag somo ma pacho ka. Nyako Ramogi, erokamano kuom thuolo duto te wabedo ka watwak koda jagoro maduong' mar riwruok mar Kupet bade ma Kisumo Zablon Awange. Erokamano kuom keto Ramogi TV thuolo no duto te mar twak marwa gi weche manyien. Sani yie mondo walore gi kanyo ka okalo Ramogi TV pod gi pak in bende ma iyudo puonjruok kendo ma iketo wang'i ka iwinjo twak marwa. Nyako kendo koromo Sadik oromo kodi weche manyien mag uyimore. Nyinga en George Bat.